Yes. Kum culture danga wach ni kum ji onego bedni ntie kaka irelate gi a deaf person. Ntie kaka ji samori daloso kode to ong'iyo kumoro machielo tidwane omi attention. Gima wakwero kaka jomoko wakwero ni kiki ibae gi gimoro mondo ong'i kata nigoye mule e yo moro mowinjore mondo ong'i mondo ilos kode. Kiki bae kata jomoko nyalo bae gi kidi, ng'ato bae gi gimoro. Mano in deaf culture is not allowed. Another thing in deaf culture, kiloso gi ng'ama deaf nyaka imiye eye contact. Kech anyalo loso kodi kata ka an deaf to there is an interpreter. Kiki ng'i interpreter. Iloso koda an ming'iya. Koro miye jingo mar imiye attention kaka owinjore. Kendo in deaf culture, kidaloso gi ng'ama deaf nyaka in a room nyaka bed ma well lit. If you are in a room mantie ler maber. Kech gitiyo gi wengegi kum neno kech giloso gi signs. Yes. So these are some of the deaf culture maybe ji okong'eyo. Inyalo yudo kitimo gimoro to a deaf person kawe kaka offensive, but labda in kaka ng'amoko ng'eyo itime in an offensive way moking'eyo how their culture kaka gi embrace how you can communicate to them. Kamedo kanyo signing bintie ka signs mopogore opogore. Koro wata emo puonjo ji